achiel kachiel. Siasa matimore sani, Raila kakoro wuok oko owacho ni ne okokterore owuon e sirikal mar jatend piny William Ruto, to jatend piny ema ne okonye kata ne oluonge mar mondo mi giket winjruok kata gine kaka ginyalo tieko midhiero mopogore opogore mag sani koro kwako Jokenya. Mane momiyo chieng' tich abich juma mokalo ne waneno ka nitiere points 10 mane okete kogno kata deals 10 mane okete kogno, gik magidwaro no chop kare mar mondo mi piny Kenya dhi mbele yo makare. Dr. Solomo Korkakori, ka wachako ka wang'iyo kaka Raila noloso odiochieng' manyoro, podi entiere kumoro achiel kod jatend piny kose podi entiere kod jopiny? Joyce erokamano. Adwa kwayi niya, gini nyocha timore last week on Friday. Okwamiye gini time mondo wane kaka gik moko dhi. Yen kata kawuono kokendi e dala, podi in mana Joyce cha. Raila en leader mar jopiny. To nodonjo kanyo nikech jopiny. Nadwa make clear, Raila no kokony. Raila konyo mondo country obed stable. Koro gima Raila timo, Raila ok nyal we jopiny nikech he is a national leader. Gima kawo jopiny kae. To nyako address issues mek jopiny. Koro onge ni Raila tiendo kare. Ok ni kidonje kata kokendi kawuono, wiyi ok nyal bet e bwodi chuote. In pod in mana Joyce, en mana Tom kata Willis. Koro Raila en Raila, Raila obiro gi terms meke, he has to be respected, nyako bed respected gi terms meke, to gima no join kanyo, mondo kel kwe. Tadiera, piny maonge ratiro maonge gik madhi maber, ok nyal dhi mbele, ok nyal develop. To nyocha ineno handshake yote ma Raila osetemo gi ng'ato. Piny bet ga gi kwe, piny bet gi ratiro, piny bet kama dhiye. To kinyal sort out issues mek piny kokine iye kanyo. Koro Raila sani omakore gi Ruto mondo ging'e kila gimoro. To onge piny manolos go odiochieng' achiel. Gigi adwa koni ni gigi notim chon 2 years ago. Gigi notim 2 years ago. To notim mondo ji oyud kaka national dialogue bedie. We are in a national dialogue. We are not in a political competition. Koro akwayo jopiny, nuamiye Raila gi Ruto sa mondo wane kaka gik moko dhi. Kata in kawuono kibire dala manyien, ok inyal loko tables te. Ayie godo widhi, ayie gi Willis. Lakini gima dwa wacho niya, Ruto be kokony, actually Raila okonyo Ruto. Iparo gima notimore bang' Gen Z cha. Dan nok baba, this country would have gone to dogs. Mano nyaka wawach ni en adier. Ruto piny nobago. Obe nowach adier ni piny obage moluongo wadgi ma Raila. Wacho ni bi mondo walos piny. Koro gini, adwa ni mondo ji ong'e, ok en Raila ema nodhi ka Ruto. Ruto ema noluongo Raila. And Raila, as a respecter of the rule and a respecter of persons, nodhi ka Ruto mokone wuoda. Ruto en wuod Raila. Ruto was in ODM. Kendo wacho gan my former party leader. Koro noneno ni wakony nyathi mawuoyi ni mondo Kenya kik bagni. Nikech Kenya ko bagni to jopiny Ruto obagni. Mondo wadhi pamoja, ok ni koro kila gimoro ma Ruto wacho, Raila bo wacho yes. No. He has his stand. He has come as himself. Obodo make difference a political. Gima Raila dwa ni jopiny giki otimore kaka points 10 mane giketo go. To points go the most. Piny ok lokre odiochieng' achiel. Koro miuru Ruto gi Raila time mondo wane kaka gik moko dhi. Then we can begin to criticize. Media nyaka us karatas. Jo NTV, jo Standard nyaka us karatas. Nyaka giwacho ni Raila tiende ok kere kama. Gima nye Raila wacho Kiambu. Nyowacho ni en pod ochung' gi jopiny. To onge gimoselokore in that stand. Koro Raila en Raila, Ruto en Ruto. Gima giriwore en nikech jopiny. That is what puts them together. To onge ng'at mamanyo position ka. Raila nitie gi position mare. He is the party leader of the largest party in the east and west of the Limpopo. Koro onge gima Raila dwaro kwe. Nikech waseneno pinje mang'eny. Wadwa ni Kenya ochalre gi Congo kawuono. Wadwa ni mondo Kenya ochalre gi Sudan kawuono. Kenya dwaro kwe. And where there is no peace, there is no development. Iwacho kanyo makare ahinya kendo iwacho ni ber ka imiyo